Kawadhi nyime en Obila e boma Kisumu odinone achich abich mane tipo ma CCTV omako kagituro kendo gikwalo duka moro mayudore Riat e Kisumu West Sub-County kama ne gikwale mwandu makwangi oingo siling 500,000. E tipo no mane Ramogi TV oneno Achije go noturo duka no tarik 7 dwe ni saa 8 otieno magifualo mwandu mathothgi ne oting'o simbe manyien meuso. Jatend Obila ma Kisumu Central Anthony Maina wacho ni negitimo apedha mapek bang' maundu no kendo gikone jumane Achije go ne omake manyata kod kondele kendo sani odinegi ete sendo Obila makogony kanondo dhi nyime kapok ochwalgi e doho. Achije go yang kaka Dennis Odhiambo, Hilary Odero mong'ere ni Konza, Eugene Okelo, Alex Amena mong'ere ni Spanaboy kod Hussein Hassan ka Obila wacho ni gin kweth majonjore mosebedo karocha rita kwe e alwora ma Kisumu.